E weche mamoko en nyithindo maromo 260 ma igi tin 10 odak e ute thieth kod minegi ma otwe. Jagoro mongirore e migawo mar kuonde rieyo timbe Mary Mudhoni oyango bende ni kwan mine manyuol e ute twech medore, gino mamedo kwan nyithindogo. Mudhoni omedo ni nyithindogo koro itero e thuchegi ka girwako higni 10. Omedo ni piny owacho medo chenro mar bero ngimagi ka gimiyogi gige nindo ma mekgi kendgi. Okwayo mine mawuok oko e ute twech mondo puonj rowere mondo ginyal geng'o njore mamiyo itweyogi. And that's why we are keeping on talking about our one prisoner, one bed, one mattress, one baby, one cot. The children in prison and the people in prison, if you show people empathy, you're touching on their hearts. You're asking them, look, we don't hate you. We just want you to correct your behavior. So there are lots of things that are happening out there. Why don't you wake up one day and advocate for the children who are in prison? They are your children. Most of the people in prison today are there because they don't even understand the law. She's a lawyer, so she can tell you.